Momandre kod gilweny no monjo kar ohala ma Dari mabuche ntiere doho e kind jatend migawo machon Tuju kod bengi mar East African Development Bank EADB. Obila tudo monj makamano gi Rafael Tuju ka Tuju owuon to wacho ni nochopo kar ohala no ni mar doho nyoyiene. Jafo marwa Ojwang Barcelona negiler. Okinyi makawuono jonjore mane omanore gi gige lweny ne omonjo kar ohala ma Dari. Dakika machuok, rangach mar kar ohala no, ma wuongi en jatend migawo machon Rafael Tuju, ne olwar piny. Kar ohala ma Dari osebedo kirito, kod obila e kinde mabuch Tuju kod bengi mar East African Development Bank, dhi nyime e doho. Monj makamae ne oyang kod osipidi malang'ata Pius Mwadhadhe, mawacho ni kweth jonjorego ne omanore kod gi lwenje mopogore, kendo ketho mwandu mapok oyang kwan mare. Kata kamano obila ne ochopo kanyo, kendo kedo kod jonjorego mogologi e alwora no. There were many, more than 100, and all of them were armed with the crude weapons, with the 8 pankers, rungus, slashers, so they were armed with the crude weapons, and they were with the Mheshimiwa, Honorable Rafael Tuju. And as also police officers are trying to chase them away so that they don't destroy other properties in this particular place, they went away with the gate. So we are trying to assess the damage that they did. E obokene moro ne ute fwambo, Tuju wacho ni en adier ni ne ochopo e kar ohala ma Dari okinyi makawuono, kolero ni do oyiene mar bet e kar ohala no, kendo ok obi wuok kanyo. Ka oyango ni obila madwa gole kanyo, nyaka bed kod oboke mar doho. Osipidi Pius bende wacho ni pok oyangore gima dine mi Tuju tim monj makamano, kata obedo ni bura mar kare mar ohala ma Dari dhi nyime e nyim doho kolero ni nonro osechakore. But based on the initial assessment, the intention probably was to destroy property and they probably forcibly gain entry to this particular place, and the matter is in court. And as you have seen, they have done a lot of damage, especially at the main gate. Tarik 18 dwe mokalo, dono chiwo chik mondo kik us lobno nyaka winj buche marum. Burano momako kar ohala ma Dari Limited kod bengi mar East African Development e wi omenda mar hola, igeno ni biro winji tarik 7 dwe mar 5 higani. Ojwang Barcelona, Ramogi TV.